Nyakwar Jwang' en geno mara ni ichiew e yo makare kamoro amora ma intie. Arwakin machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 3 dweno mar 11 e higa mar 2021. Marwaki e chenro ni en an Chris Owino. Mokwongo we amiyi kawuono ei sigana kata today in history. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1999, ker machon ma pacho kae mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne odonjore e midhiero mane okwako jafwamb weche Tony Gashoka, kama ne okonyo Tony Gashoka wuok e od ang'ech bang' kane doho osetweyo Tony Gashoka kuom thuolo moromo ndalo 70. Odiochieng' machal gi ma kawuono higa mar 1999, ker machon ma pacho kae Daniel Toroitich arap Moi manodhi lit ne okonyo jafwamb weche Tony Gashoka tiji wuok e od ang'ech bang' kane osedonjne kendo dinne e od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 70. Kata kamano, Tony Gashoka ne owacho ni odhi donjo ne piny owacho mar ker Daniel Toroitich arap Moi kuom sande kaachiel kod dino ne od ang'ech ma ok owinj madhoge kata ok owinj kwayo mare. Kata kamano, Tony Gashoka ne owuok e od ang'ech odiochieng' machal gi ma kawuono bang' kane ker ma pacho kae mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne odonjore e midhiero mane okwake kendo ne omiyo doho oweyo Tony Gashoka thuolo e odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1999 bang' dinone kuom ndalo mohewo 70. Machiegni mondo alidhnie moko kuom thuond weche oboke mago adek mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Wadhi chake kod oboke mar The Standard, kama thor mar wach nyim oboke mar The Standard en "Is this Raila's running mate? Is this Raila's running mate? Former Gatanga MP among favorites from Mount Kenya to land the number 2 slot following a series of meetings between the ODM leader and President Kenyatta's allies in Dubai." Penjo mane nyim oboke mar The Standard en ni jaod bura machon ma Gatanga migosi Peter Kenneth ema dhi bedo running mate mar migosi Raila Odinga koso? Penjo mane nyim oboke mar The Standard en ni jaod bura machon ma Gatanga migosi Peter Kenneth ema dhi bedo running mate mar ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga e yiero maduong' mabiro koso? Mabiro kaluwore kod romo mosebedo e kind kweth masiro lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta e piny Dubai, kama gisebedo ka gitimo twak mar neno ni ng'ano madhi bedo running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro. Kendo oboke mar The Standard yango ni maling'ling' ma giseyudo en ni kweth mar ker Uhuru Kenyatta kod migosi Raila Odinga nyalo gwelo Peter Kenneth kaka running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro bang' timo twak e piny Dubai, kama jotelo masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta kod migosi Raila Odinga osebedo katimo twak ewi jatelo ma gidhi gwelo kaka running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro. Kendo nenore ni thoth jotelo masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga dwaro ni Raila ogwel Peter Kenneth kaka running mate mare. Nyakwar Ramogi, inyalo miyowa pachi ni bende isiro lwedo paro mar gwelo Peter Kenneth kaka running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro? Inyalo miyowa pachi kokalo e Facebook Lolwe TV, Twitter Lolwe TV. Inyalo dhi official Facebook mara en Chris Owino mondo imiwa pachi to bende isiro lwedo paro mar siro mar gwelo Peter Kenneth kaka running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro. Moko kuom jotelo ma bende Raila nyalo gwelo ka running mate mare oting'o nyadendi Martha Karua, jatend migawo mar pur Peter Munya, kaachiel kod spika mar od bura ma pacho kae Justin Muturi. Magi moko kuom jotelo ma bende inyalo gwelo kaka running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro oting'o nyadendi Martha Karua, jatend migawo mar pur Peter Munya, kaachiel kod spika mar od bura ma pacho kae Justin Muturi. Kata kamano, nitiere ranyisi ni Peter Kenneth ema inyalo dhi gwelo kaka running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 Bende pod loso mana e wi twak madhi nyime e kind jogo masiro lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga kod Ker Uhuru Kenyatta mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro kaachiel kod gwelo running mate mar Raila kawuok e gwenge mag Mount Kenya region. Gima koro oseyangore e kindeni en ni migosi Raila Odinga dhi gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region kendo pod ok ong'ere ni to ng'ano ma dhi gwelo kaka running mate mar Raila. Kata kamano, nitiere maling'ling' ni Peter Kenneth mano Gatanga ema nyalo dhi bedo running mate mar Raila e yiero maduong' mabiro. Kopogore kod Peter Kenneth, jotelo mamoko mawuok Mount Kenya region ma bende inyalo gwelo ka running mate mar Raila oting'o nyadendi Martha Karua, mano jaod bura machon ma Gichugu kaachiel kod jatend duond od bura mar NARC Kenya. Jaod jatelo machielo oting'o jatend migawo mar pur Peter Munya kaachiel kod spika mar od bura ma pacho kae Justin Muturi. Magi e moko kuom jotelo mawuok Mount Kenya region ma Raila nyalo gwelo kaka running mate mare kendo gima oseyangore en ni Kalonzo Musyoka oseyie ni ok odhi yudo lemo mar running mate mar migosi Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Kane otwak kod jofwamb weche, achiel kuom jotelo mag siasa motenore kod migosi Kalonzo Musyoka, mano seneta ma Makueni migosi Mutula Kilonzo Jr. ne oyango ne jofwamb weche ni en adier ni Kalonzo oseyie ni ok odhi bedo running mate mar Raila. Kata kamano, Kalonzo oyie mar tiyo kod migosi Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro bang' ka gisewinjore kod migosi Raila Odinga ni to en to idhi miye lemo machal nadi kata lemo mane e piny owacho ma idhi loso kod migosi Raila Odinga. Ma ose bang'e nyiso ni Kalonzo oloko chung' mare mane oramo e kinde machien nyaka odhi bedo ker kata nyaka obed running mate. Sani Kalonzo oseloko chung' mare kendo oyie tiyo kod migosi Raila Odinga kata odoko ni ok idhi miye lemo mar running mate nikech lemo ma kamano dhi ne jatelo achiel mawuok e gwenge mag Mount Kenya region. It oboke mar aboro lose pur mar ndhaga e pacho ka ito oboke mar 10 kambi mar Telkom ne owito bura mar mane ni mane gin go mane gimako e nyim doho, bura mane kama kambi mar Telkom owito omenda maromo bilion 14. Weche mag ohala pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche moko e counties be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard gin duoko mag tuke mag UEFA Champions League kama otieno manyoro clubs mag Juventus, Bayern Munich kaachiel kod Chelsea ne ochopo e knockout stage mag UEFA Champions League bang' loyo tuke magi otieno manyoro e kinde ma the great Manchester United kokalo kuom CR7 Cristiano Ronaldo ne owuok draw mar gonde 2-2 kod club mar Atalanta magi e piny Italy otieno manyoro. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar owacho nyim oboke mar Daily Nation en ni Ruto and the price of quitting Jubilee. Ruto and the price of quitting Jubilee. Should Deputy President William Ruto make good his threat to formally abandon the party on whose ticket he was elected, the move might earn him some political mileage if the idea is to shake off the burden of the incumbency, but it will come at a high cost too. Jalup Ker Migosi William Samoei Ruto ne owacho odiochieng' manyoro ni oikore mar wuok e duond od bura mar Jubilee kendo riwore ayanga kod duond od bura mar UDA. Jalup Ker William Samoei Arap Ruto odiochieng' manyoro ne owacho ni oikore mar wuok ayanga e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod duond od bura mar UDA. Kata kamano, okinde kaachiel kod jolony e weche mag siasa owacho ni poni jalup ker William Ruto owuok e duond od bura mar Jubilee e kindeni to onyalo dhi bedo kod midhiero nikech okinde mamoko wacho ni ma nyalo dhi miyo owit lemo mare mar bedo jalup ker nikech ne oyiere kod ker Uhuru Kenyatta e otiko mar Jubilee kendo kopo ni owuok ayanga e duond od bura mar Jubilee seche moko inyalo dhi jo Kenya nyalo dhi e nyim doho mar kwayo mondo jalup ker William Ruto ogwe tao ka jalup ker nikech ne oyiere ka jalup ker kod otiko mar Jubilee. Jolony e weche mag siasa bende wacho ni po ni William Ruto owuok e duond od bura mar Jubilee kendo oriwre kod UDA ayanga to ma nyalo konye mondo othegore kod midhiero mosekwako piny owacho mar Jubilee kendo madhi nyiso ni oonge kod midhiero mago mosekwako piny owacho mar Jubilee. Mano e thor mar wach nyim oboke mar Daily Nation kama jalup ker William Ruto owacho ni oikore mar wuok e duond od bura mar Jubilee kendo riwore ayang kod duond od bura mar UDA. Mano dhi e nyime nyaka e oboke mar ang'wen ma pod loso mana e wi chenro mar jalup ker William Ruto mar wuok e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod UDA kama jolony e weche mag siasa kaachiel kod okinde golo paro mopogore opogore e wi okang' ma kamano. Yudo oboke mar abich loso e ywaruok e kind jaod bura ma Mvita mano Abdul Swamad Nasir kaachiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho e wi okang' mane Ali Hassan Joho odonjore e wi wach mar ng'ano madhi kawo kare kaka gavana manyien mar Mombasa e yiero maduong' mabiro. Jaod bura ma Mvita migosi Abdul Swamad Shari Nasir okwayo Ali Hassan Joho mondo owere kod weche mag siasa mar neno ni ng'ano madhi kawo kare e yiero maduong' mabiro. Kar mano okwayo Joho mondo owe jopiny kaachiel kod joganda kod jogo ombulu ma ok e kaunti ma Mombasa mondo ema obi oyier gavana ma gidwaro. Nasir okwayo Joho mondo odhi yweyo gi yo makare kendo owe jogo ombulu mar kaunti ma Mombasa mondo ema oyier jatelo ma gidwaro mondo odhi otelnegi e kaunti ma Mombasa e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar abiriyo jotend kata jopuonj madongo mag skunde sekondari pacho kae omor kod paro manyien jate kod okang' mane migawo mar somo okawo mar kelo dhi e yweyo matin kata mid term e kind skunde mag sekondar kaka yo mar tieko weche mag ywaruok e kind jopuonjre manyiso osebedo ka wang'o skunde. Jopuonj madongo mag skunde sekondar orwako kod ilo okang' mane migawo mar somo okawo mar miyo jopuonjre mag skunde sekondar thuolo mar yweyo machuok kata mid term kaka yo mar duoko piny ywaruok manyiso osebedo e kind jopuonjre manyiso osemiyo giwang'o skunde e pacho kae. Paj jondiko kaachiel kod paj josomo be nie oboke ni mar Daily Nation, oboke mogik an kod oboke mar The Star kama thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Will Kivutha, every man's touch win over hearts. Will Kivutha, every man's touch win over hearts. Oboke mar The Star loso mana ewi gavana ma Makueni Ngire Kivutha Kibwana ma bende oselando ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo oboke mar The Star oloso ewi ngima mar Ngire Kivutha Kibwana kaka nochako weche mag siasa nyaka e kindeni. Kaka ing'eyo, oboke mar The Star chieng' tich adek ka chieng' tich adek juma ka juma loso ewi jotelo ma osenyiso dwaro margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kama odiochieng' ma kawuono inyalo dhi nyiewo oboke mar The Star mondo isom e yor adimba ngima mar Ngire Kivutha Kibwana mano gavana ma Makueni madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar ang'wen nyaka oboke mar abich pod loso mana ewi ngima mar Ngire Kivutha Kibwana ma bende oselando ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Inyalo nyiewo oboke mar The Star mondo isom ngima mar migosi Kivutha Kibwana, gavana ma Makueni ma bende osewuok oko mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Nyakwar Ramogi, mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani, an Chris Owino.